milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe waningima wanimwandu ine mamidu. Haleluya. En thuolo makende ma Nyasaye osemiyowa kendo wan godo e nyime seche machalo kamagi. Miyo antie kod mor mondo mi akelni injili wach mar Nyasaye kamoro amora ma intie janeno mara. Omiyo arwaki e injili masani mondo mi wawinji ni to wach mane ma Nyasaye nigo kodwa. Kamoro amora ma intie, akwayo ni mondo Nyasach kwe obed kodi, oriti maber, kendo omiyi kwe makende. Iluonga ni Pastor Sam Boy, ajatich Nyasaye Nairobi. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie kamoro ni Njiru, Kangundo Road. Kanyo waluongo kanisa ni Kangundo Road Worship Center. Kichopo Njiru to nitie Ola Petrol Station. Tok Ola Petrol Station kanyo ma wantie ema wayude kama wachokre ma Nyasaye nomiyowa. Miyo in bende kamoro amora ma intie warwaki e kanisa Jumapil ka Jumapil. Wachako chokruok saa 3:30. Miyo ka intie machiegni gi Njiru kata itimo wendo machiegni kata e dala Nairobi, inyalo biro mondo mi wachokre walam Nyasachwa. To Nyasaye ber kendo otimo maber ne ji ndalo duto. Adwa ni mondo adhi e wach Nyasaye, to kapok asomo wach Nyasaye to adwa ni mondo waket chokruok e lamo mondo mi koka wachaki. Kamoro amora ma intie, adwa ago akwayo ni mondo mi ikul wiyi piny mondo mi waduok ni Nyasaye erokamano. Nyasachwa i Nyasaye ma janyalo. In wuon kwe, in ruodh ruodhi. Erokamano mathoth agoyoni seche machalo kamagi. Kuom aritani maber miritogo janeno mara, Nyasaye an bende irita maber kendo wachak waromo. Ang'eyo ni ok en teko marwa wawegi, to en hero mari Nyasaye kaachiel kod ng'wono mari ema oseketowa kendo oseritowa nyaka kawuononi. Wachni kadhi somo kendo adhi chiwo ne jogeni, Nyasaye to dibedie kodwa kanyakla. Roho mari maler obedie ka mondo otiye kodwa, mondo mi wachni okele konyruok, okele chang kendo okele geno ne ng'ato. To duong' kod pak nodogni e polo malo, e nying Yesu ma Jawar. Amen. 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 Adwa ni mondo asom e Muma e buk mar Zaburi 127 ma Muma wacho kama: Mak mana ka Jehova ogero ot, tich jogedogo onge ohala. Mak mana ka Jehova orito dala maduong', jarit ochiew kayiem nono. Wi wach madhi wuoye kawuono kata topic madhi wuoye kawuono en ni wene Nyasaye duto. Wene Nyasaye duto. Muma wuoyo kawacho kama, ni mak mana ka Jehova ogero ot, to jogedo jok mogerego gionge kod ohala. To dhi mbele kowacho ni mak mana ka Jehova orito dala maduong', to jorit ochiew kayiem nono. Duong' mondo odog ni Nyasaye e polo malo. Nitiere gik mang'eny e kit ngima dhano ma dhano nyalo timo kaka en owuon nikech entie kod paro mare mondo onego otimgo gimoro. Ng'ato nyalo bedo kod rieko mare moro moneno ni ber e kit ngimane kata e pache monego otigo. Ng'ato nyalo timo gima owinjo ka chunye ma iye ema ose yangone ni mondo mi otim, to obiro time mana kaka en owuon opareno, nikech oneno ni mano berne. Inyalo timo gik moko kaka dhano, inyalo temo gik moko kaka in, inyalo temo gik moko gi tekoni iwuon, inyalo temo gi mwanduni, inyalo temo gi rieko mari mane idhigo e skul cha, nikech in dhano. Ber temo, ber timo gik moko, ber chako gimoro, nikech gikone ok ing'e ni ibiro chalo nade. To Mumb Nyasaye bende nitie medo jiwowa kendo nyisowa ni to ka Jehova ok ogero ot, ka Jehova ok ogero ot, to tich jogedo onge ohala. Matiende ni gima gitimo en kayiem nono, ok obi konyo. E dala mar Nairobi kama wadake ni, udi oseger mang'eny. Udi oger ma gorofa moko igalo mana ochopo e polo. Oger estates madongo dongo. Udi nitie. To ogergi gi dhano. To Muma to wacho ni ka jagedo ogedo, ka ok en Jehova ema nitie e gedono, to onge ohala. Matiende ni kare ng'ato nyalo gedo, to gedo kayiem nono. Adwa koni niya, jawinjo mara seche machalo kamagi. Gedo to isegedo. Igere gi tekoni iwuon. Nyasaye to wacho kama. Kit gedo migedogo, igedogo kaka dhano. To gedo migedogo, Ok awuo e gedo mar ot kende. Anyalo wuoyo e gedo mar ngimani, kaka igero ngimani. Ngimani igero nade, ochal nade? Ngimani igero koluwore gi dala miaye koso? Ni an to aa e dala maduong'. Kendo dalawa ber. Nitie kod ji. Ngimana oger nikech jodalawa. ema okonya gero ngimana. Ngimana oger nikech pesa ma an go emomiyo agero ngimana. Ngimana oger nikech somba masomogo emomiyo agero ngimana. Ngimana oger nikech osiepena kata wedena emomiyo agero ngimana. Ngimani igero nang'o? Nyalo bedo ni ngimani isegero Miseringogo midhi mbele ka in godo kendi. Iseweyo gik moko te nyaka ji te we toki, in idhi mbele nikech isegedo, gero ngimani. Moro in gi jogeni, in gi chuori, in gi dhako ma jaodi, intie kod nyithindo. Ugero ngimau. Ugero ngimau. To ngima mugero ni, ugere nang'o? To chomo kon mane? To dhi kon mane? To wuok kanye? Tineno kochal nade? Uthembo athemba kose en ngima makare maber? To kata obed mana ok en ngima migero no, Onyalo bedo ni en ohala mitimo, ohala mitimeno. Inyalo wacho ni ma tatimo gi tekona awuon nikech ma an awuon ema nachako. Kata nyalo bedo sombi misomo. Ema koro idhialo ne ji e lela ni anto adhi skul kendo asomo. Nikech sombino en gima igero. Igero sombi. Kendo igere kabisa. Ma gimoro amora moluori en sombi. Gimoro amora mitimo en sombi. Gima midakie en sombi. Kamoro midhiye en sombi. Wach miwacho e dhogi en sombi. Igere kendo ber ndi. Onge wach. En sawa. To ngimani ma iye tigero nade? Ngimani ma iye kaka dhano igere nang'o? Nikech nitie ngima be monego ger, tigere nang'o ngimani ma iye? Ochal nade? Nyalo bedo ni igero ngimani en mana mar madho kong'o. Onge wach, mano e kaka igero ngimani. Moro igero ngimani en mana chode. Onge wach, mano e kaka igero ngimani. Moro igero ngimani en mana mar achaye, ichayo mana ji, ijaro ji. Ji te ok ine ka gima gimoro, onge wach. Mano mana ngimani. Moro in mana in miromo kendi kama midonjo to in midhano. Jomoko ok ji, onge wach. Mano e kaka ngimani chal igero. Nyasaye wacho niya, mago duto te kigerogi, tigerogi maonge Nyasaye to gin kaka nono gionge kod ohala. Ohala mane miyudo e gik moko duto misegerogo? Ohala mane miseyudo e kit ngimani midakgo ma iye? Miwacho ni ma to ngimana kendo mi ichayo ji. En ohala mane? Mamiyo jo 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 jirendeni jok modak tenge ichayo. Ikonegi ni un kutugo to kata loma un godo abiro mayou nikech antie kod pesa an gi mwandu. Ok ing'e ni kare nitie Nyasaye moro mantie morito ji te nyaka jomodhier. Ineno ka in sawa. Nyasaye Nyasaye to neni ka en e polo malo. Ineno ka in gi wuora moromo kendo gi sunga. Ok ineno dhano ka gima gimoro. Nikech kamano e kaka in. Nyasaye nitie kod bura gi ng'ato ka ng'ato. Nyasaye nitie kod wach gi ng'ato ka ng'ato. Kendo wacho ni gima oger mo onge ma en owuon ok obede. Gino en gima nono. Ng'i ane ngimani kama intie. Ang'o mitemo timo e ngimani kanyo mineno ka berni mamori? Muma wacho kawuono ni gigo duto te gin nono. Excuse me. Muma wacho ni gin nono gigo te misegerogo. Onge kata achiel maber ma Nyasaye nyalo ng'iyo ka entie polo malo mondo ni ng'ane ni adier to gima ogerono to antie iye kanyo. Gin gik moko ma ka Nyasaye ojok to nyalo rumo godiechieng' achiel kendo nyalo mukogi te mogogi piny midong' nono kaka ne chako. Miduog ipenj ni to kara ang'o matimre koda? Nikech ne ok ikawo Nyasaye mikete gigo. Oganda mang'eny sani ok ohero gik moko mag mila. Awacho ni mag mila nikech ang'o? Nikech idhi ka juoga be en mila. Tiyo kod yien moa kuom dhano gin mila. Nikech koro idwaro mondo iyud ohala. Itimo ohala gi wegi gi yien mano mila nikech Nyasaye onge ohala no. Chieng' ma Nyasaye ojok nodo muko ohala no to obiro muke modong' gik moko mana yugi. Michak ywak ni yawa nadhi maber kendo ne an sawa to ang'o ochako timre na nikech ne ok ikawo Nyasaye miketo gik mitimogo. Kata obed mana ot migero dala tigere to onge Nyasaye kanyo. Akoni ni Nyasaye nyalo muko odno miduog to zero. Nikech Nyasaye nitie kod lengo. Gimomiyo otimo mano. Ok ni Nyasaye ok oheri, Nyasaye oheri ndi. To in ema iwiyi wil kod Nyasaye, iwe Nyasaye. Iwacho ni kanisa ni be wasedhiye ga pok waneno gimoro. Jok mayalo go be waseneno mang'eny. Magi to gono mana koko. Hey, hey. Akoni ni an nasebet kamoro ma kaneno jayalo ka yalo e TV kama to jok mane wan go kanyo moro wacho ni to ng'atni ang'o ma thage e TV sani mogono koko mang'eny. Oneno ka gima jayalo no go koko ok otim ok onge wach Nyasaye mochiwo. Ogoyo koko ne ng'ato. Nikech ng'ato to nene en ng'ama mungwana kabisa kendo ng'ama ni kare kendo ng'ama ber. Oonge kod shida moro amora, oonge gi chandruok. Gigene te dhi maber kaka odwaro. Koro miyo ng'at malamo Nyasaye cha oneno ka ng'ama wiye ok ti, ng'ama inono. Oneno ka ng'ama odhier sana. Oonge gima onya timo. Emomiyo olamo Nyasaye no. En to nodhi maber. Miyo chal kaka wach Nyasaye. Kata ng'ama yalo wach Nyasaye no, ong'iyo to wach ni magi to koro timo ang'o ka? To kar Nyasaye ema wuoyo kode. Be ing'e ni Nyasaye nitie kod teko mar tieko gimoro amora mantie? An aduoko ni Nyasaye erokamano nikech ok en kaka diere machon. Diere machon sani Nyasaye dikoro nego dhano turi. Nyasaye ok neg dhano sani. Nitie gima iluongo ni ng'wono. Nyasaye nitie kod ng'wono. Omiyo dhano kinde mondo dhano olokre, mondo mi opar Nyasaye. Oduog chien okoni a a nitie Nyasaye. To ok ine ka ji mang'eny ok ong'e ni Nyasaye nitie. Be ok gidew wach mar Nyasaye. Be ok gidwar. Be gionge gi haja. Piny masani gionge gi haja. Dhano ohero mana miero. Dhano ohero mana dhawo. Dhano ohero mana sunga. Dhano ohero mana chamo raha. Ochamo ngima. Iluongo toto ngima. Okone okone ngima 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 chuok. Watome mondi. Nikech akia ndalona, ndaloni to ikia. To ka ndaloni obiro kionge kod Nyasaye, Muma wacho nang'o? Muma wacho nang'o kuom wachni? Ka chieng' moro ipo ni ngimani odhi, to ionge kod Nyasaye. Yesu nopenjo niya, ni to en ohala ma dhano nigo, kokawo piny ngima te, to chunye to onge gi Nyasaye, ohala mane modhi bedogo? Matiende onge ohala. Gik mineno ji dwaro mang'eny gi, wadwaro gi yes, mondo mi wadag maber. Miyo pesa to manya manya. Ngima maber to manya manya. Somo bende dhi adhi som. Ohandi bende tim atima. Tich bende ti atiya. Nikech mano e ngima mwantie. Mano to ber, gigo te gibeyo. To bang' mago, chunyi ni kanye? Be nitie kuom Nyasaye? Koso in ng'at mane osenganyo chon mokoni wach Nyasaye gi onego bed tiyo kwa tigo? Mikoni onge, onge, Nyasaye onge, kata gik ma giwachogo, gik mariembo te, koso in achiel kuom jogo? Nyasaye nitie kendo nyalo chwado ng'ato. Owacho niya e mumani masomono, owacho ne kama, mak mana ka Jehova orito dala maduong', jarito chiew kayiem nono. Iwinjo Nyasaye pod owuoyo awuoya kuom dala, owuoyo kuom ng'ato podi. Matiende kare nitie dala maduong' kare to en ang'o? Jarit orito kayiem nono. Kare inyalo keto kata mana askari e dho gate mondo oriti to kare otimo tich manono. Inyalo kibedo kare ni riti nyaka gi bunde. Iketo nyaka askari mantie kod bunde e dho rangayi to kare gitimo tim manono. Girito tich ma gitiyo en tich manono. Gichiew ka nono te ka nono kayiem. Nikech onge gima gitimo kare, nikech Nyasaye onge kanyo. To Muma wacho ni ka Nyasaye nitie kanyo, ma Nyasaye morito dala. Dakoni dalano ber. Dalano mit. Dalano mong'ore nikech Nyasaye nitie. Onge gimoro amora mabiro bedo marach kanyo nikech Nyasaye matiyo kanyo. Wako ni Nyasaye kodonjo kamoro, Nyasaye kodonjo nyaka e dala, Nyasaye kodonjo nyaka e chuny ng'ato, Nyasaye kodonjo nyaka e ngima ng'ato, Nyasaye kodonjo kata ohand ng'ato, Nyasaye kodonjo kata kar tich ng'ato. Adwa koni Nyasaye nokodonjo. Ng'at Nyasaye, Nyasaye nokodonjo kuomi, modonjo kacha, mochako tiyo kodi. Tako ni ibiro neno Nyasaye no, kata berne bende ibiro neno. To kitamri Nyasaye no, adwa koni ni kare gik moko duto mitimo e kit ngimani kayiem nono. Onge maber kata achiel minyalo neno nikech Nyasaye osetamore gigo. Nikech iseweye to iweye chien tidhi mbele. Nyasaye en Nyasaye madwaro ni mondo obed kaachiel kod, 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 kod lalruok gi dhano mochweyo. To in iwuon ok inyal bedo gi lalruok gi Nyasaye. Miyo ineno Nyasaye no ka gima obor kodi. Nyasaye wacho kawuono, gik moko duto mitimogo gin kayiem nono. Dak iparie mondo iduog ir Nyasaye no. Mondo mi iyude seche mowinjore, sama pod entie kod thuolo monyalo winjie. Nikech ndalo biro chien ka, mbele ka ndalo biro ma kata mana Muma wacho ni chieng' onogono kochopo ne jok ma pod biro mangima. Kochopo to nobede malit ne mon kod nyithindo madhoth. Nobede malit nikech ji biro ringo ka gi kacha. Gibiro dhi nyaka e bwo kite madongo dongo nyaka e gode. Ni yaye podh kuomwa mondo mi inegwa. To chieng'no ema kata gibiro bedo kata pala mondo ginegrego, kata mana bunda mondo gigore risasi, ok bi tiyo nikech teko ma Nyasaye oselor. Gik moko duto ma dhano paro nyalo timo onge nikech Giko chopo, Nyasaye no koro lor gi tekone maduong'. Gimoro amora ok bi tiyo. Nyaka gik moko ma dhano paro nyalo kedo, ni nyalo timo gik moko madongo, ok bi tiyo chieng'no nikech teko mar Nyasaye koselor to teko mar dhano rumo. Ochalo mana kaka tho mar dhano. Sama osechopo, ma ng'ato osetho, fuondene te ok ti. Onge gima tiyo kata achiel. Kaka onindo no onindo, onge gima ong'eyo. Teko mar Nyasaye kobiro nyaka teko mag dhano te, nyaka gik moko mag dhano ma dhano paro nyalo tiyogo maber, ma nyani dhano ohero, ma nyani dhano mor godo. Gik koro gionge kod teko, gik moko te koro jamana ng'wech were weri kodi. Gidhi adhiya miket ang'a dhiro gigo, gigo ringo aringa ma gidhi ma gilal. Nikech isoyo Nyasaye, to Nyasaye osebiro mokoni koro sani adwa thegi kod gigi. Mondo mi ing'e ni kara en Nyasaye maduong'. Koso iparo ni Nyasaye no en Nyasaye machalo nade? Entie kod teko. Parie Nebukadneza. Nyasaye nokone kare ibiro ng'eyo ni Nyasaye. Ibiro ng'eyo ni ang'a- Nyasaye kare Nyasaye mantie kod teko. Ibiro ng'eya. Adwaro ni kawuono mondo mi ing'e Nyasaye kapok Nyasaye wuon olor gi mirimbe mager mondo mi wach ni koro ibiro ng'eya nikech sama Nyasaye koro oseloso sechego to ang'e ni onge gimoro kendo mabiro timore mak mana ywak kaachiel kod muodo lak ema biro bedo e seche machalo kamago. Nyasaye nitie kod teko. Onyalo timoni maber sama owinjore, onyalo timoni maber sama ikia, onyalo timoni maber kidwaro. Nikech o Nyasaye mawinjo ywak mag jogene, Nyasaye mawinjo dwaro mag jogene, Nyasaye mantie kong'eyo ni nitie jogene mosechweyo mondo mondo olame kendo mondo oluong nyinge. Gima yot malich, onge gima tek. Chon kane wan jene matindo ne waluoro warruok, wan warruok gima tek sana. To kane owarwa nikech nowara kapod an kijana, to ayudo ni kare gini ema mitie moloyo gik moko te, wuoth e warruok. Mit mokalo. Mit mohingo gik moko te. Makoni ka to kae, ka, ok ae, kae mantie. Nikech Nyasaye ni ka. Aneno Nyasaye ka Nyasaye nitie. Aneno Nyasaye ka nitie nyaka teko mage ka tiyo. Mi akoni Nyasaye ni ka. Ka to kaye. Kata ka ng'ato dogola manade mada gwena marom nade. To abiro kono ooyo. Nyasaye oroma. Nikech kama antie ni berna moloyo kuonde mamoko go. Ere kaka dang' iwuog e ler tidhi e mudho? Idhi mana e mudho. Nikech kama antie nitie ler. E ka Nyasaye ka nitie ler. Dia e ler idhi e mudho, idhi mana e mudho. Mudho kuno ibiro tho. Ibiro tuomri gik moko, biro negi, biro miyi adonde, biro miyi mbala. Bed kuom Nyasaye. Nyasaye nitie kod lengo gi ng'ato ang'ata. Odwaro ni mondo ji te obed kode machiegni. Emomiyo owacho niya, gik moko duto kitimo gi maonge Nyasaye, to donge ineno kitimo kayiem nono? Emomiyo iyudo niya, ng'ato nyalo bedo ni odhi maber sana, odhi maber, to nikech oonge kod Nyasaye, dalane onge Nyasaye, jogene onge gi Nyasaye, nyithinde onge kod Nyasaye, adwa kone ng'ano ka chieng' moro otho modhi, moweyo oganda maduong' chien, to ogandano rochore. Kata ka noweyo mwandu mang'eny, mwandugo rochore. Mwandu lal te madhi. Nikech ang'o? Nikech Nyasaye ne onge gimoro amora kanyo. Kata nyithindo bende koro iyudo ka koro yoregi ok dhi maber. Ma obagne ka, ma obagne ka, macha ombachni, macha wiye ototni. Iyudo ka koro gik moko kethore nikech Nyasaye ne onge kanyo. Nyasaye ne onge kanyo gigo ne ng'ano timo atima kende owuon to Nyasaye ne onge. Sama Nyasaye odonjo kamoro, to odonjo molos gik moko duto te mokethore. Kata ka ne gin mukore higni marom nade, Nyasaye duogo machak losgi ma gibed gik motegno, ma gichak giduogo gichung' kendo ma giwuoth kod dhano. Ma Nyasaye nene adieri kar ka, ni, ma dhano nene adieri kar ka Nyasaye nitie, nikech Nyasaye onyalo timo madongo. In mane mineno komaki mapek ma ok nyalre? Adwa loso gi nyathi skul kawuono. Nyathi skul kawuono adwa wuoyo kodi. Maybe ni dalau jonyuolni onge kod pesa kendo ok inyal dhi e skul e yo makare. Kiparo ni ok ibi somo, adwa koni ni mak Nyasaye chakre kawuono. Tibiro dhi misom kendo mitiek skul kendo mikal penj to inibed ng'ato e kind oganda nikech Nyasaye nokimaki kapod ni kijana, Nyasaye nok bi weyi. Adwa koni ni samoro in ka paro nitie mang'eny. Samoro iparori mana ni oh, an koro nikech kuma koro weche tekie ni ngima osebedo matek e dalawa ka. Idwa ni mondo in koro idonje gik moko chalo ka njaga gini ma gimadhi. Kata imak tol dhi ideri nikech weche weche olokre ataro onge gima ber mineno. Adwa koni Nyasaye nitie kodi kod, kod chenro. Kik itim gima kamano be kik kik keth ngimani. Nikech Nyasaye nitie. Onyalo timoni matek, onyalo timoni madongo, onyalo timoni momoko matek moloni nikech en Nyasaye manyalo. Miyo kiyie kuome to Nyasaye no ibiro neno tekone kit ngimani. Kata ka in kijana matin, kata ka in nyathi skul, penj ibiro kalo. Nikech Nyasaye nonyalo. Ineno samoro ni kata ka kalas nitie, tiyudo ka ok ibed namba maber. Nikech shida ma dala kucho. Adwa koni ni pare Nyasaye no seche machalo kamagi. Kata kodong' dweche ariyo to ji timo penj. Pare Nyasaye no weche machalo kamagi. Ni kikawo Nyasaye no mikete e kind ngimani sani, sama wawuoyeni, to penj dhi kalo. Kendo idhi neno ka gik moko dhi timore maber e kit ngimani. Ma kata dalau bende biro lokore. Nikech Nyasaye biro donjo ei dalano. Kirwako Nyasaye e kit ngimani, mikawo Nyasaye midhigo dala, Nyasaye biro donjo ei dalau kanyo. Ma kata jonyuolni ngimagi biro lokre. Nyasaye biro mulo ng'ato ka ng'ato. Kendo biro keto gimoro maber e kit ngimani. Ma Nyasaye biro ting'ou malo. Mone Nyasaye no adier e kit ngimau. Nyaka ei dalau kanyo ka Nyasaye nowuotho. Nikech onyalo. Owacho mana niya, Nyasaye wacho niya, nokone Malaki niya, excuse me, nokone Malaki ni temauru. Nyasaye dwaro mana ng'a teme. Temauru mondo mune ka ok dayaw dirisni mag polo. Be chieng' moro iseteme Nyasaye adieri mineno ka Nyasaye otamre yawo dirisni mag polo? Eh? Nyasaye wacho mana odhi yawo dirisni. Pok oyawo dhoot. Kodi pok oyawo dhoot. Dirisni kende modhi yawo. Mondo mi ine gik ma Nyasaye nigo. Gi gima Nyasaye nyalo timoni. Gi gik mabeyo madongo ma Nyasaye oseikonu. Miyo seche misetemo Nyasaye no, dirisha modhi yawoni. To chieng' mane oyawni dhoot. Chieng' ma Nyasaye noyawni dhoot. Nikech owacho ni nyaka dhoudi momoko matek obiro yawo. Chieng' mane oyawni dhoudi momoko matek ko, dhoudi momoko matek, weri gi dirisha goro, dhoudi momoko matek ma Nyasaye dwa noyawni, to oyawni e kit ngimani, akoni ni ibiro neno hono maduong' e kit Nyasaye, e e e kit ngimani. Nikech Nyasaye dhi timo madongo ma onge pachi, onge pach dhano. Onyalo timo madongo ma ng'ato ne pok oparo nyaka nene. Ng'ato be ne pok obedogo nyaka nene. Mi akoni kawuono ni parie wach Nyasaye. Bede kod Nyasaye no mondo mi ngima mar ngimani ogerre maber. Nyasaye obed jaritni, obed jakony mari, obed taya mari, obed ng'at makwang'i kaka jakwang' ei nam. mondo ine teko mar Nyasaye e kit ngimani. Ang'o mineno ka onego ikel ne Nyasaye kawuononi? Nikech Nyasaye no Nyasaye matimo, Nyasaye manyalo, Nyasaye ma ok lokre. En kaka en no. Orito arita mondo mi ng'ato oluong nyinge. Orito arita mondo mi owinj duond ng'ato. Ng'ato moro wach Nyasaye, anto kawuono alokora kendo aweyo duto masebedo katimo, adwaro mondo aluwi kawuono. Ine ane ka donge Nyasaye dior malaika mage mondo oyawni dho- oyawni oyawni yore modinorego. Adwoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi. Adwa nalame kod ng'ato moro madwa lamo kamoro amora entie, adwa ni mondo alamie kodi. Gol wiyi piny mondo walam Nyasaye. Nyasaye mangima, gi Nyasach nyiseche, in e Nyasaye ma ok pim kod moro. Nyasaye achiel kende. Adwokoni erokamano. Wachni asechiwo. Janeno mara bende osewinjo wachni. Nyasaye talamo tekoni mondo mi oyudre kit ngimane. Yorene modinore Nyasaye mondo mi iyaw. Gik moko duto motimo Nyasaye tibedie kanyo. Mondo mi one ni kar Nyasaye adier nitie kendo tekone tiyo. Nyasaye adwokoni erokamano nikech iber mosiko manyaka chieng'. Duong' kod pak odog ni polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Wach ni amen. Adwaro ni mondo alame gi ng'at manyalo yudo Yesu. Samoro ing'e ni gik motimogi samoro ok gitimre e yo makare nikech waonge kod Yesu. To Yesu e janyalo. Koro emomiyo adwa lamo kod ng'ato mondo oyudie Yesu seche machalo kamagi. Adwa ni iwach kama, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, iwar dhood chunya. Keta thuolo. Gonya apogora kod richo. Gol nyinga e kitabu mar tho, to ket nyinga e kitabu mar ngima. Ayie warruok. Ayie mondo aluwi kendo atini. To adwokoni erokamano. Duong' kod pak odog ne polo malo. Amen. Kilamo lamono to many kanisa motegno, kanisa maber ma ji owarie, mipuonje wach Nyasaye, mipuonje injili maber. Idhiye tikonegi ni Pastor Boy mayalo e TV Lolwe noyaloni kendo lemoni e TV miyudo warruok. Nitie ji mang'eny maselemonegi kama maduogo gona simu Kona ni giyudo warruok. Koro akoni kare many kanisa machiegni kodi idhi idhi lemie. Imbe ka en kamano, gona simu mondo mi wawuo e wach Nyasaye. Namba na nitie ka 0722 944 623 kod 0731 495 873. Kigoyo namba go, wabiro lamo Nyasaye, wabiro wuoyo, wabiro miyo Nyasaye duong'. Erokamano, ng'uono, shalom. Amen. Olimo ya osiepa Ayubu.